Achielo mochung' ne rango ratiro mag oganda Kenya National Commission on Human Rights dwaro ni mondo sirkal oket okenge makare mag chulo jogo manoketh ratichgi e kinde ng'anyo pacho kaendi kendo neno ni omi jogo sir mar midhiero mar dang'ni mar paro. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa Duol no bende ochiwo ywak ni kata obedo ni sirkal ema ni kod ting' mar rito oganda, en ema notelo e njawo ratich ogandago. Ripodno mar Duol mar Kenya National Commission on Human Rights keto lere wi chal mar arita mar joked ne ratich oganda mayangore ni medo mana kethore pacho ka. Kaluwore kod KNCHR, higa mar 2020 nyaka higa mar 2022, joked ne ratich oganda boro nonegi, 2 nolal go ka 144 ne otwe ataro mar chik. Jalup Director mar KNCHR Samson Omondi kaloso kod jofwambo oyango ni kata obedo ni piny Kenya nenore magoyo kang' e weche ratiro, sirikal pod okawo paro manyime njawo ratich oganda. While the state is the primary duty bearer when it comes to promotion and protection of human rights, the state is also apparently the greatest violator. So greatest violator when it comes to provision of services, greatest violator when it comes to sharing. On paper, Kenyan Constitution and its ratification of international treaties create a strong foundation for human rights. However, in practice, the defenders still face threats, intimidation, arbitrary arrest, and in some cases, violence. KNCHR owacho ni en gima kare mondo sirikal chulo oganda jo Kenya manoyudo midhiero e kinde ng'anyo manonywando nyaka jogo manoketh ratichgi, ka bende iwacho ni chudo makamano nyaka ket kanyachiel kod neno ni jogo duto manoyudo midhiero yudo ratiro kendo anyuola maggi okony e yudo thieth mag tuoche ma okel gi dang'ni mag paro. We need to look at compensation within the broader concept of reparations. So reparations comes with accountability for human rights violations. Reparations come with acknowledgement. Reparations come with compensation. Reparations come with memorialization. So it's a big concept. KNCHR owacho ni luoro margi bende en ni nyithindo ma obedo kod tuomruok kod chike sani medo njawo ratichgi e kinde ma otergi e kuonde jot mag obila kaluwore ni onge kuonde jot makare mag rito nyithindo. We still have children that get into conflict with the law, and because our facilities do not accommodate children, in most cases the officer in charge would have no choice that if the child is a girl, we'll go into women's cell. If the child is a boy, we'll go into men's cell. And we know violations that come with this. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Basodi yu moro machuo kudogo bang' daka matin tanu kusoro ote maru ka Indian Pastor Omondi otiche mar gemo nyinyore wacho ni mosna jaoda Sara Tieno gi Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo gi